Chenen penj laktar achiel kachiel kokalo Ramogi TV ka wacho ni ngima en mwandu kendo kawuono wang'iyo tuo mar ndulme. Antiere kod jalony mosetiyo kod jogo ma osedak kod tuo ni kuom higni mang'eny mokalo. Ni lero nwa kane wachako chenro ni en tuo machako e obwongo. Hie ang'o mamiyo koro del yiengni nikech ni pimonwa kacha achiel kuom ranyisi ma ka ng'ato neno en goruok piny, en ng'eng kaachiel kod yiengni mar del seche ma ng'ato osegore piny. Ang'o ma trigger kata ang'o machwalo yiengni mar del? Ang'a timore obwongo seche go momiyo del yiengni? Obwongo kawaida nigi capacity mar golo iluongo ni charges, chal mag stima kaka mineno malielo kaegi. But nitie level monego gol gigo. To koro joma nigi tuo mar ndulme ni obedo uncontrolled. Yani obiro e yo ma dendi ok pange. Iwacho ni obwongo dwa chalo kama? Obwongo chalo kama basically. Obwongo chalo kama to en gi gik machalo wache beye kanyo ma transmit charges e wi obwongo mamiyo be otiyo. Koro kuom joma nigi ndulme, charge ni igole mang'eny, tigole e yo moko pangre. En gima wuok kumoro amora. Mochalo teko stima to kochane ok okete kokale waya, jere kako kere kamoro amora. Okere onyalo kere del e wich no te, to nyalo kere e part mar wich. Ema kelo pogruok mar joma nigi ndulme ma podho gi joma nigi ndulme ma part mar dendgi ema tetni. Ng'ama part mar dende eni part ema tetni mino ni charge ni odhi omulo kacha kende. To ng'ama dende yiengni te omino ni wiye te charge ni odhi omulo. Ema omiyo bo yiengni for some time, then charge no dhi dok disappear kasto duogo ka. Thothne onyalo yiengni kata charge ni nyalo dhi nyime e del kuom thuolo marom nade? Charge ni komiyo dendi oyiengni to nego yiengni gimoro dakika 5. Ko ka oyiengni within dakika 5 to wewe ng'ano yiengni, make sure ni en sawa, kike item geng'o, but kokadho dakika 5 kore kichako rwako intervention, itemo koro luongo daktari gimoro kamago. Lakini kapok ochopo dakika 5 to en within controlled range. Iwacho ni en kuma podi nyalo rite. Koro ngech ng'eny gi ok tiek dakika 3, modhi dakika 5 mano walwacho ni mano koro dhi ahinya. E seche ma itiere kod jatuo kaka isetiyo kod kata isedak kirito jogo mantiere kod ndulme ni e dakika 5 kata dakika 3 ni seche ma koro charge ni oringe dende duto te, en ang'o monego bed ni ng'ato timo mondo mi kik oyud hinyruok kopogre kod hinyruok ma oneno seche ma koro dende tetni mogore piny ni? Sama ineno ka ng'ato podho piny, gimi kuongo timo en make sure ni environment ma entie, alwora ma entie ler. Igolo gik manyalo hinye. Kaka? Inyalo golo gik moko ka kombe monyalo gore, nyalo golo gik moko ma sharp kaka pala, kaka gik ma nyalo chuo area no. You make sure ni area no at least oler kuma ng'ato, assume ni ng'ano nindo kuma ler ma kata ko yiengni to ko bituomre gimoro. Kasto gi mar ariyo kose podho ti time podho neno ber kibedo gi sa emi bo ng'eyo go ka dakika 5 ochopo. Ngech ok inyal kwano dakika 5 just gi wi. Ki kodhi mbele to ntie kuma bo chope to bo chung. The moment mo chung to pod onindo piny, ntie kaka ibo make sure ni wiye ni safe. Debedi magi ema nyiso pichni gi? Yes. Inyalo dhi nyime, inyalo sawo ni okang' mokwongo kaka achiel ni onego bed ni timo. Inyalo chunga mondo mi pimno. Kaka wi okang' mokwongo kaini. I make sure ni wi ng'ani ok otuomre kamoro. So imako wiye, itero piny at a good level. I make sure ni ok otuome matek. Kia kanyo tibire mar ariyo ka. Kapok ichope mar ariyo to negi ya ufungu ni mondo make sure ni any tight things manie dende, gimoro amora morido dende igol. Ka urwako tai igolo tai, urwako tai igolo. Kat kifungu odem ahinya tiyaw kifungu, belt inyalo golo mondo make sure ni samo yiengre, nikech en yiengruok matek, en oyiengre gi teko mang'eny. So gigi komedo rido dende to nyalo hinyre, onyalo koso yweyo, onyalo turo lwete, nikech en gima ok inyal geng'o. En gima ka lweti ochako dhi to jakar dhi nyaka tung'. Kasto kose timre kamano ise make sure ni wiye ni kare, i make sure ni gimoro amora marido dende igolo. Mar ariyo ikete side, koro sewe ikete onindo gi bathe tibodolo lwet tiende achiel mani malo ni. Anyalo demonstrate gi owadwa
Manani koro kama ne wating'o kama oninde koro ka de en kae to ne wacho ni donge no nindo kong'iyo malo ibo kete gi side achiel iloke mondo nind gi bathe. Yes, kasto lwete achiel ni makoni iketo ka mano nindo. Kiseketo ka to mai donge bo bedo no nindo kama. Itere gi bathe. Tielo ni idole kama mondo bed koting'ore gi malo kaka wanene picha kaka wanene picha ka ng'ani oywayo tielo ni to lwedo ni neno kelo ka lwedo ni donge pod onindo piny koro samano kelo wiye ni lwedo ni nie lembe to mai pod bosiro koro nyalo yiengo go wiye. Yes, kasto tiende ni iywayo biro dolre kama kasto iloke tielo ni iloko kamae gech kiloke kokiloko tielo ni to bonindo gi iye obolokre ba wiye ng'i piny koro tielo ni tije en geng'o mondo kik olokre auma. Yes. Kasto mar adek ka iting'o wiye malo matin iywaye ka gima odhi gi oko but ok iywaye matek en gima isuda mondo airway yani kuma muya kalogo obed no yawre ma muya medo donjo go e dendi. Mar ang'wen iweye onindo kuma oninde no nyaka ano tiek nindo no obochiew kasto obotimo moko go bang'e. Makosa ma ji timoga ahinya en mokwongo ng'ato kopodho piny titemo geng'o kik oyiengni ok inyal geng'o yiengni no weya yiengni nyaka tiek kik item keto gimoro e dhoge jomoko keto ga kijiko ni geng'o kik okalewe kik omuony lewe ni gigo sami keto timedo hinyo jatuoni ngech ma kijiko en chuma oluthkuon en bao sama lake timo kama ino nikech oyiengni nyaka leke ne te. Yes, okare kiketo chuma ne diere ka ng'ani kayo chuma inya moingo kaka ni weyo ka ok iketo gimoro amora. Mar ariyo jomoko olo pi kuom jogi sama giyieng'o kikitemo olo pi kuom ng'ani sami olo pi kuome already en gi charges ka idende kiolo pi e dende te buoge kendo temperature mar dende opogre gi temperature mar pi miolo kuome so nerves mag dende gi osebuok already by charges ma malo ka kendo iduoki ole pi koro I confuse the whole system kabisa ma koro dende no kia kuma dhiye brain mar wich cha dende ong'e kaka pangre kende ma dende bo tiekre atika kende momi ibo neno ka gino dhi to rumo kende nikech dende doctor adjust gi kaka charges go kel lakini kiolo pi kuome process mano onego timre cha I cancel te nikech wiye koro kiano botimo ang'o geng' pi koso geng' charges madhi nyime. Yes. Mar adek ma ji timo ahinya en temo ting'o ng'ani samo yiengni kik item ting'e ubo podho kamoro achiel to ubo hinyre so en weya piny kanyo otiek atika gire no sama ano rumo to bo chiew jomoko temo miyo gi pi modho samo yiengni sami miye pi modho samo yiengni nyalo miyo gi pigni deye ngech kata ko yiengni to kuonde ka oyawte airway oyawre kuma chiemo kale be oyawre sami olo pi e dhoge ni pigni nyalo donje kuma muya onego donjgo imiyo ideyo ng'ani gi pi kasto bang' kanyo kendo nitie jok moko ma temo miye yath kik item miye yath samo yiengni rita to tiek mondi. Ilero kacha ni ok onego bed ni keto gimoro amora e dho ng'at mantiere kod tuo mar ndulme seche mosepodho seche moyiengni seche ma iwacho ga ni keto oluthkuon kata keto nanga moro e dhoge mondo mi iwacho ga ni mondo mi kik okalewe seche moko iketo gimoro amora thuolo mag kalewe donge nitiere malo to hinyruok mage ma onyalo yudo seche mokalewe sama oyiengni lew nie space e dhok ka dhogi magi e lak gi piny ka e lak lewi ni e iye ka samo yiengni kama lepni ok dhi oko lepni most of the time niga gi iye so obo kaya ka so lep chances mar ni okaye are very low emomiyo most of the time iweyo yienga kamano but kitemo keto gimoro ni kore kako ridhi e lep cha lep malak ok do mulo cha sami keto kijiko kore kitero kijiko na elewe kich samo dio lake ewi kijiko ni kijiko cha donge koro dio le yeah chenro en penj laktar achiel kachiel kokalo Ramogi TV kawa wacho ni ngima en mwandu kawuono wang'eyo tuo mar ndulme ok ilernwa hihi ni en ochalo nade dak gi tuo ni kapok wadonje thieth nikech daher mondo mi wadonje thieth mondo mi olernwa ni seche ma ng'ato osedhi e hospital kaka ni lero cha nitiere kaka ibro thiedhi kata nitiere yien mibro mi mano wabro donje bang'e kisenyisowa ni dak gi tuo ni en gima chal nade e kit ngima dhano. Erokamano ahinya erokamano anyalo wacho ni dak gi tuo mar ndulme
en dak kaka ng'ato nyaka kaka jiji kaka jomoko kaka ji nyalo dak joma onge kode, lakini kaluwore gi luor ma ji oluoro joma nigi tuo mar ndulme emiyudo ka samoro dak kode bedo matek, ama kata iyudo ka ng'ama nigi ndulme luoro bedo gi jowadgi nikech oluor jowadgi oluore nikech samo gore kech iwacho ni ng'ama nigi ndulme ka koro an kaka achiel kuomgi sama koro tuo mar ndulme ni oyuda sama gora pinja jomoko ong'e kaka koro ok ong'e gima kele gi gik mitimo kaka inyalo konye sama gore pinyno. Nitie jok ma bro ringo ka dhi ka sudo mabor, koro yudo ka mae kelo dak gi tuo mar ndulme bedo matek. Ionge gi kwe mar paro kata mar chuny. Iyudo ka bedo kionge gi kwe mar paro kata in iwuon bedo kionge gi kwe kuomi e chunyi. Kech yudo ka gik mang'eny ok inyal timo. Samoro in ng'amo dhi skul kaka an ng'amo dhi skul, iyudo ka samoro gik moko monego bed ni iparo ni onego bed ni timo, iyudo ka koro ok inyal timo. Iyudo ka koro ok inyal timo gi nikech samoro kidhi apply kata mana tich moro to bro chuni ni mondo iwach gima timi. Kokidwa bedo jadiera. Kiwacho nikech samoro gimoro nyalo timi, to jokia kaka dang timre kodi maber ki ilero itimo nendi chon. Mondo iler chon gima timi kata kaponi in ka in gi ndulme no to nego ber kiwacho kapok onene kuomi. Kech kapok onene kuomi kapok in ok niwacho to kendo mano nyalo miyo kendo riembi tich. To koro sani mano bende kit samoro idhi wacho kata mana kama idhi manyo tich, mano bende samoro nyalo miyo kendo tijno kendo nyalo lose. Koro mano yudo ka miyo samoro kelo tich matek kuom joma nigi tuo mar ndulme bedo achiel ama dhi mbele gi jowadgi kama kata timo gige e yo makare. Chinen pej laktar achiel kachiel kokalo Ramogi TV ka wawacho ni ngima en mondo okilernwa wadog korka thieth kocha kapo nono ni ng'ato oseneno ranyisi ka gini osetimore ma ineno kidienje okang' kokang' ma ng'ato timo gima onego bed ni otimo, ni wachonwa kata ni gima onego bed ni ng'ato timo mokwongo en dhi mondo mi oyud thieth mar tuo ni chalo nade? Thieth mar tuo ni chako e history, yani mbaka mar kaka isedak chakre nyuoli nyaka ichope sama koro ibiro irwa. Emomiyo seche mang'eny kibiro irwa to wakwayo ni kade yude janyuol ni kaka mama obi, nikech en manong'e kaka nowinjo ka en gi ichni, en mong'eyo ka ne en gi tuo moro ka en gi ichni, nong'eyo kuma nonyuolie ka nonyuolie osuptal kata nonyuolie ot, dong'e ka be ne ywak konyuoli immediately kata kano kiyuak kano oterie machine momitere ga nyithindo cha bang' nyuologi kata ne omiye bang' nyuoli immediately. So wachako gi history from sama nonyuoli cha nyaka chieng' mokwongo mane yude gini, gima notimre kapok gini ochako maki. Samoro jomoko ne gitugo mpira to gituomre, koro mago te wakawo wawinjo, kwasewinjo to nitie tests ma wabotimo, nitie wabopimo ka in gi infections mo, nikech ne wawacho ni gini nyalo kel kata gi infections kata malaria kata meningitis makiama kakanyo. Wabong'yo kar pimo kanyo. Chinen pej laktar achiel kachiel kokalo Ramogi TV ka wacho ni ngima en mwandu. Kik idhi mabor, kwaseyudo weche manyien machuok to wadhi nyime kor ka thieth kanyo to mana mar tuo mar ndulme.